mabende sibedo ka penjore ni nango mene piny owacho ma Tanzania nokawo okang' makamano to bende wangi ni nitiere treaty wanyadi winjruok mago mag pinje mag Afrika ma ugwe EAC. Nitiere treaty mar East African Community, then nitiere gimiluongo ni Common Market Protocol mar East Africa Community. Common Market Protocol nitiere gik ma o specify mana kaka mabedo borrowed heavily koa kuom East Africa Treaty. To treaty bilani kata winjruok mar East African Community nitiere gigo ma osisitiza kabisa, gigo ma omiyo pek. Achiel kuomgi en tudruok mar oganda, bedo ni nyawuok Kenya idhi Tanzania, tek ni in gi passport cha. Inidhi adhia Tanzania tiduogo idhi Uganda, idhi Rwanda. Koro tudruok no en gima omi pek kabisa. Then gima gicha gimiyo pek en timo ohala ma e kind East Africa. Treaty no wacho ni ka in ja Kenya okonego bed ni kitimo ohala Uganda kata Tanzania tibedo treated differently. Ka nitiere license ma jo Uganda kata jo Tanzania chulo e Tanzania, mane ma imbe onego bed ni timo nade ichulo. Ka in ja Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi, Rwanda, man Kenya ka onego bed ni kaka Gordon Kachola nya ya wande mar aswekra ka to chulo kanjo siling 20 kaino odiechieng' kodiechieng' siling 20, ja Uganda kata ja Tanzania be chulo mana siling 20 no. Ok nene kaka an expatriate, ok nene kaka ng'amoae piny moro ma oko. Manyiso ni East Africa duano gi treat oganda gi kaka oganda chiel. But okane kama osebedo katimore maber ahinya sana sana king'iyo kaka Tanzania osebedo ka treat other members. To matimore nikech ang'o? Ing'eno ok inya chung' nyamakara mi survive e pinyni. And mane gima osekelonwa tabu maduong' kabisa East Africa ka. Ibo yudo ka Tanzania en East African Community to en South African Development Community, SADC. Koro chalne Tanzania osekawo pek mare omiyo riwruok mar SADC moingo riwruok mar East African Community. Mane kuma chandruok maduong' mar East Africa. Taparo ni ywaruok makamano bende